Odiochieng' ma kawuono kane waloso kodi ne nitiere dich ma ng'iyo jotuo mar ni ores ngima joma nobiro mondo mi omany thieth. Odiochieng' ma kawuono ne chal nade jotuo manobiro mondo mi ng'igi? Nitiere moko ma samoro nosebedo kabiro ga mane nuore biro kawuono, nitiere moko ma bende samoro nobiro kuom thuolo mokwongo mondo ng'igi. Notimo nang'o kawuono e kinde ma SHA, NHIF gi NHIF koro ji pod ok ong'e ni mane otiyo nade? Koro iwena ta nyachako gi nyoro. Yes. Koro nyoro jotuo mang'eny nyoywa kabisa nikech wan jok mwathiedho gin jok ma wathiedho gi kansa, to thieth mar kansa en thieth ma kochaki kaka kawuono tinya bedo ni yudo thieth odiochieng' kodiochieng' kuom ndalo 20 ndalo 30 kaka radiotherapy en thieth mimiyo pile pile madhi wige dweche. Koro nyoro kanyo jotuo ochopo osiptende kuonde private, kuonde sirikal kaka Kenyatta manyantie, nyo onge thieth. Onyisigi ni gichul. To gin giwacho ni an NHIF nosendikona, nobro miya thieth kuom ndalo 20 kata ndalo 30 mane gisechulo pesa, mane gisemiya gimiluongo na approval. Koro un kung'isana akel pesa ta an abiro osiptal ta onge pesa, koro timo nade? Koro jotuo mang'eny nyoro nyokomi thieth. Nitie jotuo ma be itimo negi chemotherapy ma gin gibiro kawuono chako biro bang' ndalo 10 kata mana wige 3, jog be nyokomi thieth. Koro kanyo chopo saa 7:08 nwayudo memo ma CEO mar hospital ma Kenyatta to gi mag private hospital ka manyo ndiknegi gi Ministry of Health manyo wacho ni jok manigi tuoche mag kansa, jok manigi tuoche mag kidney matimo negi dialysis, jok kansa mitimo ni chemotherapy, mitimo ni radiotherapy, wadhi mbele gi thieth mar NHIF. Koro gin pod watimo negi form ma NHIF cha ema gidhigo mbele. To jok manigi insurance gin to gidhi mbele moko bedo disrupted. Daktari, wan gi simu moro ka mani Felix nitiere